chik mar omendano dhi medo usuru ne jopiny. Penjo mathoth medo nyuolore ewi pesa ma piny owacho tiyo godo e wuodh jatend piny Kenya William Ruto mar dhi Amerika. Kweth makwedo piny owacho seyo nengo mamalo mar kodesa ndege kendo oting'o apisas mathoth mag sirikal kadhi e wuodhno. To kata kamano, piny owacho to seyo ji mapenjo nengo wuodhno ka jawach e lo sirikal Isaac Mwaura wacho ni limbeno dhi kelo ber mogundho ne Kenya moloyo nengo mochul e wuoth. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. E limbe makende mosegoye mbaka, limbe mar jatend Kenya William Ruto e piny Amerika mosani osenyuolo penjo mathoth ewi osigo ma limbe no biwo e aguch Kenya. Mbete mar piny Amerika pacho ka ogolo ler kendo chikore gi chien ni gin ok gichulo ne Ruto ndege mar jokaruoth mar Boeing 737-700. E barua maramo gi TV chwe wang'e, jawache lombete mar Amerika Andrew Veveros okoni Amerika ne okawo ting' mar nengo wuoth mar ndege motigo kod jatend piny. Ndege no mar 737-700 yangore ni muonyo chudo mar silings milion 2.4 kum sakasa, manyiso ni wuoth mar ndege no kende kowuok Nairobi nyaka Atlanta, Georgia, machwe nyaka Washington DC owinjore muonyo omenda maderom silings milion 200 dhi gi duogo. Nyadhi kod lach mar ndege no yango ni emomiyo Ruto ok otiyo kod ndege mare mar Fokker 70ER. Jatend piny William Ruto nyocho chopo Atlanta, Georgia wuok tich mar saa 11 modhiambo seche mag Afrika ma Ugwe, ka en kanyakla kod jodito mag sirikal kaka jotend migepe to kod migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa to kod jalos tuke malombo jopiny Eddie Butita e kind jok mamoko. Matimore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro dwaro ni mondo sirikal opedhie lela bajet motigodo e limbe mar Amerika e kinde mathoth mag jotije counties to ywago osara mar dweche buora mapok ochulgi. I want to move and ask my fellow leaders in the Senate and in the National Assembly to launch an inquiry into the Asla Jet Season 2 to find out who approved this expenditure. Kenya very proudly just a few years ago launched direct flights from Nairobi to New York, flying directly into JFK by our national carrier Kenya Airways. We are very proud of that airline. I don't know why the president would not take advantage of that direct flight to fly into JFK. Jawachi lo sirikal Isaac Mwaura to dok ne sirikal kendo dunyore kod jogo matemo penjo kit kwan mag pesa Ruto tiyo godo e wuodhe ma Amerika. Kwa hivyo ni nyinyi wakulima ameenda kuwatafutia soko. Kwa hivyo wewe unauliza maswali hayo, hiyo maswali ni ya kiupusi kabisa. Shindwe wewe ibilisi pepo baya. Rais ameenda kama mzee wa hii kijiji ya Kenya kutafuta, alafu unauliza fare ni pesa ngapi? Na akirudi atarudi na zaidi ya hiyo fare mara milioni. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo johala mag pinje maoko mondo ti maber gi winjruok mosebet e kind piny Kenya gi Amerika kuom higni 60 sani. Kano lose twak mane ogolo ne jatend kambi mar Fortune e boma ma Atlanta, Georgia, Ruto yango ni nweng'o biro bedo maber ahinya to ohala mag teko, udi, gik pur kod tiyo gi yore mag mbui. Ma en winjruok motenore kod kido ma pinje ariyogo osebedo godo kaka demokrasia kod thuolo mar timo ohala. Of the President. East Asia, BPO, business process outsourcing, call center. They've got an abundance of talent, college-educated engineering talent that's looking for really... Kenya has done very well attracting venture capital to startups, but it continues to fall below its full potential in promoting foreign direct investment. We worked together last year to reform laws that previously discouraged foreign direct investment in tech and business process outsourcing. But Kenya is also going to make similar reforms to encourage foreign direct investment in energy, mining, and green manufacturing.
On taxes, Kenya must have a consistent and transparent and fairly administered national tax policy to attract and retain foreign direct investment. Our focus is on transformative and inclusive growth, anchored by invigorated productivity at the bottom of the economic pyramid and driven by strategic investment in key sectors in our universal healthcare space, our food security expansion program, our agro-processing, affordable housing, the micro, small, and medium enterprise space, and of course, our digital infrastructure. We are committed to attracting significant foreign direct investment by creating a stable, transparent, and predictable business environment. Bang' dunyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta elo yiero mar higa mar 2022, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua goyo bade piny kendo kwayo Uhuru mondo okony ne riwo jo masawa. Kano lose gwenge mag Mwea, kaunti ma Kirinyaga, Gachagua kwayo jatend piny William Ruto mondo kel kwe e kinde kod Uhuru. Japuonj mar siasa mar science e mbalariany ma Strathmore Profesa Macharia Munene neno maendi kaka ranyisi ni siasa osebago Gachagua e gwenge mag masawa. Chris Owino miwa ler mar wachni. E ranyisi makende mar piny Agonda, jalup jatend piny Rigathi Gachagua ogoyo bade piny e lweny mare kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, kendo kwayo jatend piny William Ruto mondo riwe kod Uhuru Kenyatta e chenro mare mar kwe auka mar siasa e got mar Mount Kenya. Kwayo mar Gachagua en buok maduong' bang' Gachagua kod josiasa mag Kenya Kwanza kiro lwetgi ne Uhuru Kenyatta e yiero maduong' mokalo. Profesa Macharia Munene, japuonj mar science kod historia e mbalariany mar USIU, wacho ni mae en ranyisi ni piny osebago Gachagua e gwenge mag masawa, wach ma isiro lwedo kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni. Well, it just shows desperation on his part. One, he is not equal to the president, the former president. And for him to say he's summoning the former president to come and join him in a particular venture, that does not grate very well. There is no division in Mount Kenya. The people of Mount Kenya have left UDA, ama KKK, wametoka huko. So there is no division among the people of Mount Kenya. The division is within the members of UDA, those elected members of UDA, who thought that they were with the people. Jaod Bura Maragwa Mary wa Maua, achiel kuom josiasa machiegni kod Gachagua, wacho ni oganda jo masawa pod ni e tok Rigathi Gachagua. You would have seen yesterday, we passed Kirinyaga, and the people stopped the convoy. There was overwhelming crowd, and they were singing, at whoever will touch Rigathi Gachagua, the mountain will be burning. Gachagua osebedo kaonge e wang' jopiny kod ute fwambo kuom thuolo mar juma achiel mokalo, ka achiel gi rem e chopo e chenro mag sirikal kaka pidho yien, rwako jatend piny Uganda Yoweri Museveni e kind mamoko. Profesa Macharia Munene tudo ma kod osiep ma wach e kinde kod jatend piny William Ruto. It's lost. It's all gone. Evaporated. Anything you see kwa barabara itakuwa kupaka mafuta, but they are like this. It's like the North Pole and the South Pole, completely going in different directions. Jeremiah Kioni kod Profesa Macharia Munene wacho ni Ruto kod Gachagua ne ochako yware chon, kendo ywarok margi okonego buog jo Kenya. But these were not nothing new. There were indications right from the beginning that the relationship will not be as rosy as it appeared to be at the time. And the deputy president was informed, was warned by various people that he should maybe watch out what he's saying, because their relationship was not going to remain that way for a long time. He's in trouble. I mean, in fact, people pointed out that Ruto and Raila are going to get together very soon. And maybe it came sooner than later. It started last year. It's only coming to the media this time. But it started last year. And I said it in a press interview in Nyahururu. Say, Ruto amemaliza na Rigathi. How I wish the Ruyaks can also see what is happening. And for the people of Kisumu, be careful.
We have thrown out Ruto from Mount Kenya. He wants to come to the Lake. Kweth mar Gachagua osebedo ka tudo jatend piny William Ruto kod ywarruok mar siasa kind jotelo e gwenge mag Masawa kaka yo mar pogo ombulu mag Masawa e yiero maduong' mabiro. Profesa Munene kata kamano neno wach makamano kod angolo mopogore kendo lero ni riwo oganda jo Masawa ema osetamo Gachagua. The father of the mountain has not accepted him as a leader. Hurts him very much. And so he has succeeded in rallying together some politicians, those elected in UDA, and some of them have become very noisy, talking about how they're going to defend him. Profesa Munene okawo chung' ni Ruto kod Gachagua nyalo tiyo nyaka e yiero mabiro makmana nitiere kiawa e Gachagua bedo jalup jatend piny tok yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane mpaka mobro goyo sa siasa gi Honorable Martin Ogindo jaod bura machon marangwe to gi Willis Otieno jalup jatend party masafina, lakini sani wadhiane mbele weche manyien ni duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae ndi EACC ochako nonro ewi mibadhi ma itudo godo jata tije od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital Dr. Evanson Njoroge Kamuri. EACC oseyudo chik mamiyo gi thuolo mar dino omenda mokane bad bengi ariyo mag Evanson Njoroge. Kaluwore kod EACC, jata tije mar od thieth maduong' ma Kenyatta ne ogajo omenda maromo milion 634 manoketi ne gero kar loso muya mar oxygen makonyo jotuo. Bende itude kod ketho mar tiyo marach gi ofis, yudo mwandu e yo ma ok ler, kendo chiwo tenda taro mar chik. Chik mawuok e doho miyo duol mar EACC thuolo mar nono kaka Dr. Evanson Njoroge noyudo omenda kochakre higa mar 2019 nyaka sani. Gavana mar kaunti ma Kilifi Gideon Mung'aro okumo wach mar lupo e nam kendo golo chik mondo mi olor sikunde duto mag ECDE manie kaunti no kaluwore gi yamo mapek momedo kelo masira e kaunti no ma Kilifi. Maindien bang' ji ariyo wito ngimagi e masiche ariyo mopogore e kaunti no kaluwore gi yamo makudho mapek mane owalo mabati e udi mopogore kendo muko nyaka kor udi e kor gwenge. Joja oko nigi ler mar wachni. Yamo makutho mager medo kelo midhiero kadhodh nam chumbi ka odiechieng' ma kawuono ni ji ariyo ne owito ngimagi kaluwore gi wach yamono e kaunti ma Kilifi. E masira mokwongo, japuonjre ma jahigni 4 ne owito ngimane bang' yamo walo mabati mar klas mane osome gi jowetene kendo ng'ade mocheo okawo ngimane ka jowetene 4 to pod dhi nyime kod yudo thieth e kar thieth ma Mariakani. Leo kumekuwa na hali ya dhoruba ya upepo ambayo ndio imeng'oa hii mabati chini. Si upepo wa kawaida, ni upepo ambao umekuja na nguvu sana mpaka ikabidi ukang'oa hii mabati. Hii tumekuwa na ajali hii mambo ya upepo. Kuna miti ya stima imeanguka, lakini pale Mariakani ECD moja imetoka mabati, imeua mtoto mmoja, 4 wako seriously injured. Kopogore gi mano, dichuo moro ma bende hike ni ediere ne owito ngimane bang' yamo walo sto moro mar kano gas midendo ni Salima Gas Limited, ma bang'e to ne koro de oruombore kuom jagono monege kanyo ka jotich mamoko ariyo bende ne oyudo hinyruok maricho. Kaluwore gi masichego, gavana mar kaunti ma Kilifi Gideon Mung'aro ogolo chik mondo mi olor sikunde duto mag ECD mantiere e kaunti no ma Kilifi nyaka chieng' wuok tich, ka bende okumo wach jolupo dhi e nam nyaka chieng' yamono dog chien. Kuanzia kesho shule zote za ECD, kila mtandao mtakaweza kutumia zifungwe mpaka wiki ijayo, kwa sababu na watoto wasiruhusiwe kukaa karibu na mashule. Ma timore sechegi ma jolony mag kor lwasi medo chiwo siem ewi wach yamono magikoni kidek dhi nyime nyaka e giko jumane. We are experiencing very strong winds and our ocean is very rough. So the reason behind what we are experiencing is there's a storm that developed in Mafia Island in Tanzania on 19th, and it was at the category of a severe storm. A severe storm is just next to a tropical cyclone category 1. Watu wa department mtangazie watu wote leo pia hakuna kwenda baharini mpaka next week. Wale wavuvi kama wanataka chakula watafute chakula mwape, sababu hataki watu wakufe huko baharini, kwa sababu saa hii
upepo utakuwa mwingi sana hii wiki. Naambiwa kesho itakuwa zaidi. Mjitahadhari kukaa karibu na miti, watoto wenu wasikae karibu na miti na wasikae kwenye mashule ambayo wanaweza kung'olewa mabati yakawathiri. Midhiero makamano ne bende otimore e kaunti ma Mombasa kuma yamo ne owale tado mar skund nyiri Mambaraki kendo alwaro yien achiel mar ang'ongo mane oruombore moko kuom vibanda mantiere e dho kar liet Mambaraki Cemetery. We are expecting to have a moderate to heavy rains along our coastline and the areas within our hinterlands beyond 15 kilometers away from the shores. We are going to experience light to moderate rains on Wednesday and Thursday. George Aoko, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuok kudugo to podwan gweche manyien mobro kelo iri kata neno ka otivo sedonje 2:06 ka Eric Odemo kaya chunge ka Nyamkago. Trevor Mos ne odhis chuor Nyaugenya wuod Othoro. Awuoro pesa motiyo limbe mar Amerika to ji to ula nego. Endo kamana ahinya. Amor Trevor mjukuu wa umbwa ocha pesa. Amor mar Ojala Luke from Nyakach. Bwana gino vinyalo loka dier. Jagwar guoko cha pesa oklokre gi dhok mora mora. Gitere gi Kiswahili kata Kizungu to kori ketho gini. Odhi ado mbele kae ni oduogo bang' dakika matin. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Sitima en adundo magoyo remo mariembo dongruok mar piny. To bende Uganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima.
Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach koriwore gi Kenya Power mane bwo migawo mar teko kod modhi. Mero kamano kuom keto Ramogi TV ka endi ji man kod ng'ol mopogore opogore pacho ka endi koro dwaro mondo mi kal paro mar chik marito ratiro margi kaka ne opuodhe kod jatend migepe higa mar 2006 to nyaka kawuono pok okale kaka chik. Kaka Judith Omondi leronwa, migawo mar tije kod rito oganda e riwruok kod kambi maoko mar piny owacho Cheshire Disability Kenya ochako chenro mar kawo pach ji manigi ng'ol e pacho ka endi motelo ne chwalo parono e od bura. E kwan bilion 8 mar ji duto manie piny mangima, 15% gin ji man kod ng'ol ma opogore opogore. Kaluwore gi duol matayo thieth e piny mangima WHO, ji man gi ng'ol omako 20% mar ji ma odhier moloyo e piny mangima, joma mine otelo kiluwo gi chwo, ka e kwan ni bende 80% wuokie pinje ma pod dongore. E Kenya ka, ripod piny owacho mar census ma higa 2019, ji man gi ng'ol okawo 2.2% mar ji duto e pacho ka. Bende ripod piny owacho e Kenya National Bureau of Statistics yango ni 90% mar udi e pacho ka ng'ol kelo e midhiero e achiel kata moro. E higa mar 2006 ne ochak chenro mar loso chike mabiro bedo kata yo kendo rito ratiro mag ji man gi ng'ol e pacho ka. Paro mar chike gi manyaka kawuono pok opuodhi ne oketi e kidienje ma opogore opogore. Kawuono piny owacho chako dayo pach jopiny e counties ma opogore opogore e wi paro mar chike gi magichano chwalo e od bura mondo mi opuodhi. Watemo gima pok waneno ka gitemo ni seche ma gikelo document gikelo tese gi mondo mi wasom to giparo ni onego beni ilose in braille en ma joma ok nen nyalo somo cha. Mano pok giparo ga mondo mi gitim nyaka nene, kata wabe temo ga ni mondo wapus mondo gitim no mano to pogne giparo nyaka nene, kata kawuono bende waneno maka the same thing otimore kendo. And more so, which was very key, is about identification and diagnosis. That came out very key in the Act. And despite the fact that the Act had a few gaps that we feel they are going to be amended by the memorandums that we have given today, it is exhaustive. Ka opogore gi chike ma iloso, jokedo ne ratiro mag ji ma ong'ol dwani mondo piny owacho oyango kwan mar ji ma odak gi ng'ol chakre nyithindo nyaka joma dongo. Gik mag tije, atamalo ka wang'iyo constitution ma guidewa kaka Kenya, onego beni wabedo gi atamalo at least 5%. To 5% ni iyudo ni ati gima nwawuoye kawuono ni kolingana gi oboke ni bende nwang'iyo ni 5% ok osebedo achieved, yani pok wachopo. To gima onge kendo onge data maber manyalo wacho ni sani joma nigi ng'ol mosendike tije mopogore opogore gin 1 kata gin 2% kata 3%. Riwruok mar rawere man gi ng'ol e pacho ka bende ogolo oboke madhiro jod bura mondo miyo migi thuolo mar bedo gi chike mabiro rito ratiro mag-gi. E oboke mar rawere gi gikoni kinde mathoth kaka rawere ma ong'ol ok giyud somo kaka jopuonjre mamoko, ikali akweda, ipogogi kaluwore gi tije ma ichiwo e pacho ka bende lwenje mag kit chwech kinde mathoth hinyogi. E oboke no bende gilero ni kata bed ni rowere man gi ng'ol owinjo dhi e skunde kaka jopuonjre mamoko, skunde go onge jopuonj ma olony, ka bende gige puonjo jopuonjre ma ong'ol bende onge. Judith Omondi, Ramogi TV. Duol mochung' ne kuonde tiegruok mag tije lwedo yango chenro mar chwalo Siaya Institute of Technology nyaka e rang'iny mar National Polytechnic ma kaluwore gi director mochung' ne duolno e gweng' ma Nyanza, John Wamae. Kano lose kinde mane gidhi yalo nyasi mar higni 100 mar kuonde tiegruok mag lwedo kata TVET, Wamae wacho ni chenro ni biro jiwo rowere mondo riwre gi kar tiegruogno. Chenro no bende biro konyo rowere yudo lony mar chako tijegi giwegi. Japuonj mochung' ne kar tiegruok mar Siaya Institute of Technology Daniel Randa okwayo sirikand kaunti ma Siaya mondo sir chenro mag-gi kaachiel gi jopuonjre mawuok e gwengego be. The direction in the Ministry of Education, State Department for TVET that we have taken is to empower the youth through training with appropriate skills which are required by the industry. Looking at that, we have decided that Siaya should not be left behind. And recently,
we promoted Siaya Institute of Technology to Siaya National Polytechnic. The country has turned its agenda to ensure the youth are empowered with desirable, manipulatable skills for this 21st century so that they become very compatible, very competitive, and very employable. TVET was started actually as a measure to look at the population, to check the population that is growing, and most of our children did not have employment. So the issue of employability is something that has to be addressed. TVET is addressing it, and the county government is also addressing it under vocational training units. Tend boda boda e boma ma Homa Bay ogolo ywak kaluwore gi kuo mag apiko momedore gi monj matimore ne joriemb apikogo matiyo e boma nendo. Monj ma giwacho ni dhi hinyo sekta ma bende mondiko rowere mathoth e kauntino. Giwacho ni e thuolo mar jumbe 2 mokalo gisewito apikni 6 e lwet jonjore ma wuondore ni gin kastama. Njore matimore seche mag otieno. Jo apikogo wacho ni nitiere jowetegi moko 2 ma bende osemonji mohiny marach mokalo gi joma undu mane omonjogi mochwo mayo gi nyaka apiko e kinde ma gin e tich. Jogi biro giliwo to gikwalo pikipiki. Recently ne gikawo nyathi moro iluongo ni Nicholas Ochieng, noter gi rodi. Nyathi nochuo ng'ute ka gi pala ma koka nwagolo osuptal. Joma notimone kamano pok wang'eyo. Ma piny ru kawuono gichagi kawo ng'atwa moro noter gi rodi, gidino ne gigolo ne pala gidach kwego. Koro opimo ngimane gi pikipiki, oyudo ka ngimane important, oringo we pikipiki. And wawacho gini ma clear ni chakre sani kwa bwaido ng'ata mari pikipiki maonge number plate, obed ni number plate nolal tiyo gi abstract, wadhi lawre kodi e town ka. Kidebo pikipiki mobuki mok mar kala mano godo e kambi, wadhi lawre kodi town ka. Nan members ok wadwa town ka. Koro wakwayo jogo ma joboda boda, kiriemo pikipiki nyaka ibed king'eyo maber ni jokuoge gi oseduogo, to wada siemo jokuoge masano oduogo ni wamiyo gi thuolo matin, gichak chon, gichak bano piene gi ya. Omiyo akwayo sirikal marwa ma Homa Bay mondo giwuog oko gi mbende gine kaka taon nyalo bedo e jowa motieno e arita margi. Odonjone weche mag tuke ni kocha mar Harambee Stars Engin Firat odok ne okang' mare mar weyo oko jotugo moko masulwe sechegi ma gidhi rado gi Seychelles kaachiel kod Ivory Coast e laro thuolo mar dhi e World Cup. Firat ne loso gi jofwambo e alap ma Police Sacco kama nowacho ni kata kamano ni jotugo kaka Michael Olunga, Marcelo Ouma kod mamoko manoweyo oko dhi riwore gi timno e piny Malawi. Firat wacho ni obiro tiyo gi kwan jotugo 24 kowacho ni en kaka kocha ohero chiwo thuolo ne rowere matindo mondo nyis talanta margi. Nowacho mano ne jotugo John Ayunga magocho ne St Mirren e piny Scotland. Maximum 25. Why? Because if there is a situation where I don't know, we have, I would say, around 5 players we don't know exactly, not only because of injury, also about passport. The good part on the story about the squad is that when I started here, it was really very simple to make 24 players. Very simple. And now I have headache, to be honest. So now it will be some players. We created now so many new players around. I'm not only focused on our boys here in Kenya, also outside. These are all Kenyan boys. And I work hard. I traveled a lot to find new boys. And then Adam Wilson is one of them. He played before for the under-18 of England. Maloyo kocha 20 mag adhula oseoro kwayo mar dwaro bedo kocha mag Gor Mahia bang' wuok mar Jonathan McKinstry. Jakom Gor Ambrose Rachiero wacho ni giseyudo kwayo kawuok Ulaya kod kuom coaches moko mosepuonjo e pacho kaendie. Rachiero wacho ni gibiro nono kwayo ma orgo maber kapok gichope nying achiel
magibiro miyo ting'no endo. Gor oseloyo lig mar higani kata obedo ni pod odong' tuke moko adek. Gor dhi gocho e tuke mag osiepe piny Nigeria kochakore tarik 1 dwe mar 8 higani, kama tugo gidhi goyo idha chulgi moromo siling Ghana 165. Jagoro maduong' mar komiti mar Olympics e pacho kae Francis Mutuku owacho ni giseketo ikruok motegno ne tim Kenya motelo ne tugo go madhi timore Paris, Ufaransa e giko dwe mar 7. Mutuku mane loso gi jofwamb weche achiel kachiel kowuok e log tich mar Athletics Kenya osingo ni jong'wech sir kowuok kuom komitino kaluwore gi ng'ur moko mane jong'wech ogolo ni gionge kar timo rako maber. 80 athletes were qualified. 2 team sports, Malkia Strikers, that is our women's volleyball team, and Shuja, that is our men's rugby team. Beyond that, we have the individual athletes. First, we have athletics. Secondly, we have swimming, who have 2 slots. We understand that there is a program in preparation for AFCON where they need to have their stadiums ready and they have strict deadlines. We've been given options. The first option is Ulinzi grounds. We are also waiting to have a conversation with the technical arm of Athletics Kenya. Once they qualify, we try and see what can be done. It's about just ensuring everything works for the benefit of the athletes in terms of the experience. Last season we saw Shuja being relegated from this World Series. We've gone through this year with the Challenger, played well won the first one, came short in the second one and didn't finish 5th in the last leg in Munich. The performances have been there, but we're getting now to that critical part where we decide our fate. Bas, udhi wiyo moro machuok waduogo to sen sa buch jopiny wendo modhialo sechopo ka Honorable Martin Ogendo, jaod bura machon mar Angwe kendo jakanyo mar UDA sechopo ka endi to gi Honorable Willis Otieno, jalup jatend Safina Party kendo bende nokilo. Wabro go mbaka ni to yam siasa kudho nade to bago jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kosoyo. Taneno kuseoronwa ote maruka kuparo ka endi neno ka makamu ka ni Kisumo kanyo. Wacho ni Trevor President Ruto koro eka tiyo hustlers manogone kura. Wan kaka jo Azimio to wang'iyo gi mana gi chien kuchocho. Ano mondi ka wuok omboka Nyamkago awuoro pesa motiyo ka dhi e piny Amerika to ula to nego jop Kenya kaendi. Madogo ka wuok Nyakach, Kasaye, Ramogi Ler, Mosnabili, kamana ahinya. Trevor chien kiyany, Uhuru kik yiene Gachagua ni rom kode. Ne onyise wang teko sana maendi boy je ka wuok aluor Kabuoch. Kamano endo dogo ka wuok Nyakach, Kasaye musu kanyo ute musne uru jo Nyakachi, yani Jaramogi yiero mana jok magisomo godo magisomo utegi awuoro sana. Aseoro madhi mana di beach to poka winjo kosom. Koro daki wacho no nyingi ero kora somo mari. Wacho ni Jaramogi yiero mana joma gisomo ero kora somo to nyingi emo kiweyo. Koro bungina nini nga yiero no nyingi di kaminene Ramogi TV. Ero kamana nyodhi koduogo to wadhi go mbaka e buch jopiny kikdhi mabor ahinya. Skiza chapa, ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash. Nikaambiwa nichague nyimbo moja na nikachagua, nikapigiwa simu, nikaambiwa mimi ndo mshindi wa 50k. Nilidhania si ya ukweli, kumbe ni ukweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Skiza chapa, ushinde. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Ikrine nyero ma okru.
Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Damo biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Siro kamano kuom keto Ramogi TV ka endi buch jopiny chakore sani. Welo modhial ni kodwa e studio ka Honorable Martin Ogendo, men en jaod bura machon marangwe. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi, kendo bende en jakanyo UDA. Erokamano ahinya. Honorable Willis Otieno bende nitiere ka endi jalup jatend Safina Party, kendo bende dokile. Erokamano ahinya. Willis, wachakane kodi ni to ineno kit siasa ni kochalo nade? Ang'o misome kwaneno kaka koro nitiere wach matimore masawa mar Kenya? Sani koro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dwani ochako tude gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Mano ng'ama negisegwere go. Siasa chalo nade sa? Yeni gima timore en gi pacha. Aneno ni Rigathi neno ka gima serikand gitimo opogore gi dwach jopiny. To kigio siasa gima duong' en ni gimitimo nyaka bed ni gero jopiny. To Kenya Kwanza gi Ruto gik ma gibiro go gi sani en mana mag medo hinya jopiny. Koro Rigathi temo manyo nafas mar chako gimoro piny thurgi kocha ma jopiny winjo ni gik ma inyo uma wuok e serikal gi an aonge wechego. To kendo kinyo kaka osebedo ka jogi tiyo kode e Kenya Kwanza ka, en ema noti kode yanyo jakom, en ema nowacho noketo mtego. To iye kae gi sani oseketne ne moketne mtego. Iyudo ka Waiguru kocha bawach Ndindi Nyoro bende nigi pesa ma osiko dhi mana wuoth e gweng'i kocha. Koro embo neno ni jogi ng'ado tienda, to sama ng'ado tienda ni to gik ma gitimo bende hinyo jopiny. Koro en odok e weche mag jopiny. To ema nochako gi wach mar jopiny mathurgi. Ema dwaro mondo riw ni mondo ne gini rach. To an gima dwa nyiso ogandawa ni ma e chakruok mar pogruok mar jo piny ma got ka gi jotok Odera. Gidhi pogre. To gimonego bed wapenjre kaka joluo ni to opportunity mane mwan godo e lwenj gini kanye mwadhi waole mach kech wan be wan gi interest magwa kako nagi, to kanye mwanyole mach, to kanye mwanyalo tenre e lwenyni, nikech gima duong' to ni Kenya Kwanza gi Ruto to sehinyo jopiny. Kata sani kinyo tax ma gibiro godo gi ni ochopo kuma ng'ato ka hola to kako tiyo gi pesa to kine. Sani Ruto wuok Kenya ka ni dhi Amerika odhi kwecho. In ja kwecho tikao 200 million 200 iketo mana ndege kende, pok owuoye nindo mari, pok owuoye padiem, pok owuoye gik ma jomoko tiyogo jomiwuothogo dhi tiyogo. Idhi kwecho gi 200 million. Ichal ja kwecho mane bath ndara maskini makwa chiemo to ichungo Range Rover e bath ndara no. Tikwa ng'at mariembo mana Toyota Vitz ni an be meda siling 10 moro ane kanyalo chiemo kawuono. Koro nyiso ratil marach ne jopiny. Nikech jogi chal machoko mana pes jo oganda to mana mar loso ber mar gigin giwegi. To japiny to hinyre. Koro Rigathi gi pacha neno ka en boneno ni gigi chieng' gini biro duogonwa kae. Matin ni Rigathi ni neno ko okichore gi chien kosi dhire oko. Ing'eni idhire oko to en bokichore gi chien koneno niya sami dhire oko ni sami moko ma emoke piny na kae.
an bo adhi e gima iluongo ni people's agenda mar jopiny. Koro omiyo kata sani ka wabunge moko mariwre kode wacho ni kata finance act bill ma kata okelni gidwa range koro wang'ni mopogore. Nikech kinya paro dwe mar adek kane jo KRA odhi Murang'a choko osuru mar avocado, ne gikawo wabunge ba gidhi go Murang'a kuro ni mondo owuo gi jopiny ni sama ugolo harvest avocado to chul jo KRA osuru. Bura nolokre ma wabunge mane jo KRA odhi godogo ema nolokre gi jo KRA ni ok wabi miyo osuru. Koro mach liet e got ka masawa ka mach liete. Jogi osemako lweny gi sirikal, wan wapenjre to opportunity mane mo an godo ka wadhi biro to mane mbaka mana goga piny wadago mbaka no sani ende, lakini wawinjo ni mheshimiwa Ogindo neno nango imbi neno ka nitiere pogruok e Kenya Kwanza ka koso jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua embi dhiro oko. Erokamano Trevor, aparo ni gima nyalo wacho en ni piny pod chon e siasa manyotimore e Kenya ka yiero manyotimore 2022 kore ka wan gi dweche 18 nyaka nyo sirikal mantie chamumo. Omiyo aparo ni ato pok aneno wach maduong' ahinya. Mage gin mana teething problem mag joma nodonje keny. Koro ng'ato ka ng'ato manyo kare. Ang'eno an gi yie ni gitegi manyo unity mar piny kendo gibro sort out. Gik manitiere matindo tindo masaknigo biro losore kendo Kenya biro dhi mbele kaka gimoro achiel. Be gimanyo riwruok adier seche ma koro jalup jatend piny Kenya wacho ni nyocho loro simbe ndalo 7 kolemo ne piny kendo lemo ne joma sawa. Ino kine wach kan. Ing'ene kimanyo unity mar piny to approaches pogore. Jomoko loro sime tweyo, jomoko loso buchege nikech kamimanyo unity nyaka ubi ka upanguru ma ratich wuok rochre. Ka Rigathi odog thurgi undo jogi mondo gibed motegno. Mano ni kare. Seche ma jatend governors miluongo ni Anne Waiguru en governor ma Kirinyaga ore mbui wacho ni telo ni ok en mar ng'ato. Omiwa gi jopiny inyalo kawe samoro amora kendo ng'ata bende ni kode. To jalup jatend piny Kenya bende wacho ni gini ka nitiere ng'ama dware to gibiya wabro deal kodgi mbele. In pod ok ine ka nitiere wach ka. Siasa ta nigi ambition. Waiguru be nigi ambition ne. To sani to ng'amose bede ngas mani malo e piny masawa en Rigathi Gachagua. To Waiguru be nyalo bedo gi gombo ne. Omiyo en koneno ka nitiere chapni to nyalo boro ni mondo ting' wiye malo mondo nene. En aparo nogo pich yura nena. To ken gadieri ni ene jatend piny Kenya ma koro nigi oteku malich masawa mar Kenya to karo manyo Uhuru nigi tang'. Ing'ene Uhuru nigi joma luwe, Rigathi be nigi joma luwe. Sami manyo unity nyaka imany ji te manyalo konyi yudo unity. Omiyo Uhuru nigi joma luwe to Uhuru sani onge kuma dhiye gi joma luwe. Koro koloso kodi osiep to joma ne luwo Uhuru nyalo luwe. Ni jakanyo mar UDA mheshimiwa. Yeni mheshimiwa. To nyaka ni wuoya ni ka weche ber koche. Nikech dwach gi jo UDA en ni gibed kumoro achiel. To adieri maneno mato lweny. Gimi wacho mar Waiguru goro gini mbui. No ore sama ne wuoth gi Ruto. Noko time ken Kirinyaga. No time ken wuoth gi Ruto. To Gachagua kane duoko Waiguru oduoke kendo mana kiono dhi e liel Kirinyaga liel mar japuonjne. Owacho ni jok ma itiyo godo ndalo wa kolonika noduogo ni Tugunia ogunde mane uso ji. Jok Tuguniago ogundego nitie kata sani itiyo kodwa kodgi. To wan kaka jo masawa ok wabiye jo tigi jo ogundego mondo uswa. Noduoko Waiguru. Waiguru be wacho gini kani gi Ruto. In dibed ni nyanyisa ni Waiguru idho ndege gi Ruto gidhi Amerika. To ni Waiguru wuoya marach kuom jalup ker to ni Ruto kia wachni. Koro ng'ama ndhogo ng'ato. Koro ema wacho ni gini gima adier ma jopiny nyaka yie ni Ruto to osebalo gi Gachagua. Ruto omoko meje moko e piny mar Gachagua. Koro Gachagua winjo liet. Achiel kuom mejego en Waiguru ni mabose wuok alela wacho ni kom nok mari nokonyuoli kode. Mar ariyo en Ndindi Nyoro ma wige ariyo mokalo adek mokalo kae. Ne en mana lweny mar kalapapla.
liel be mana kendo mana masawa kae kandi ni yoro chopo gi joge kaka Gachagua lal chopo to giwuok mana ng'wech to gima giwacho ni kendo giwacho maber ni jogi ndigi nyoro ni osechopo samar Murang'a mondo koro emo kawo komni ok en gima miriambo mana adier magisewacho asebe kata gisena ma Murang'a piny e TV kara gine ne Citizen bo wacho ni wan ok odwa Gachagua wan odwaro deputy ni komo bete no wadwaro koro lwenye ni kocha ma ok en gima ni kara ni jo media ni koro temo gimiluongo ni speculation ni ji analyze onge gima analyze ka en gima nene lela ji te nene to kendo jogi wuoyo giduokre king'iyo kata kane Kenya Kwanza donjo jasigu mar gima duong' ne en Uhuru Kenyatta. Gachagua nokawo ndalone higa mochiel makane ne telo ji ariyo mano ogoga kok jakom to Uhuru Kenyatta mwach nyaka ni jakom to keto nyaka mtego State House ok ne donji dono wacho mano ga lela jonen sani kata Uhuru no gine joma nooro nyaka ji bokawo rombe mag Uhuru ndalo maandamano mana iru gine ne ka Eastern bypass ka sani Uhuru mana iwacho no gidwano odwano mosrego nango to mane na dui margi nyiso ni Uhuru haro de boarding fiche goyo Uhuru nok megi points koro gi giwegi gichako chamre kendgi koro gichako gore kendgi to Ruto oseketo Gachagua kocha koro chako goyo to tiyo gi Waiguru Ndindi Nyoro Kimani Ichung'wah mane adieri koro Gachagua bende manyo mana joma nyako konye lweny ni koro neno ka Uhuru dipoko konye jok winjo ka mheshimiwa wachogi ni ka Uhuru joge matin ma pod en godo gi obi okonye lweny ni migoye bukete go matek ahinya UDA ni mondo bende konyo do teku to gima Gachagua wacho maduong' madwa ni mondo kik wiwa wil godo Gachagua wacho ni wan jopiny masawa wachakuru wuoyo kaka wan waguru mpaka kaka wan waweuru gore wamanyuru interest marwa kaka jopiny madiere mondo kik ng'ato bi ng'ama wuok oko opogwa ng'ama wacho ni wapogogi nikech Waiguru to wang'e ng'ama oro Ndindi Nyoro wang'e ng'ama oro ng'ama pogogi to mana Ruto koro lweny ni en mar gir Gachagua gi Ruto ne achiel. Trevor aparo ni neno napogore gi mar wakili matin nikech ing'ene joma sawa gi gin gipogore gi oganda marwa mar Luo gin ing'ene gionge gi supreme leader kata jatelo achiel gin gitimo gigegi sa ka sa gin jatelo for a purpose ka thuolo no rumo to gichako gipangore manyien kata ka tich otami tigo kata ka tich otami omiyo amor gi gima timore thurgi kuro nikech en chapni mamanyo ber ne jogegi ka tich otami to ng'ama chielo bire to pod ok aneno ka tich otamo Rigathi Gachagua to ok dang' mon gombo ng'ato ok dang' mi wathir godo gombo ng'ato nikech oganda mar masawa gin gi mana e kitgi gi dakgi ok gihero ga luwo ng'ato achiel seche te ne giseluwo Rigathi gi timne seche mane dwaro loch sani koro joma tindo moa bende nyaka chapni nikech chako chon nyalo dhira juoga koro imiyo gi thuolo mar mut ne ka be ka oganda tegno be ka oganda bedo gi options ok ne ka wan watamore chapni aming'a omiyo sani kidang'a makowa kaka oganda ni to wadhi chimo kure ka dipo ni jakom onge nikech ne ok wachiwo thuolo ma ji chapni godo ma ji ng'ere godo ma ji nyiso godo ni gin gi nyalo kendo gin gi paro manyalo tero oganda mbele ok ne ka sani koro jogi nyonore Waiguru ting'o bade Ndindi Nyoro ting'o bade Rigathi ting'o bade and Willis Deka Willis bende ting'o bade gi Gwanji so gin gi presidential candidates kinyalo luongo wach kinyalo tiyo gi dhokno madhi ang'wen wan ing'e ni sani thurwa kedhiye to kiwacho wach president e dhogi to ibi kodi ni go dhogi nikech thuolo ma
iwuog godo ma iwach gine pap ma jopiny winji pod onge nikech wa believe in one leader. Tut maber awinjo kaka iparo. An kanene. Wambe kaka oganda Luo wan gi nafas mar ting'o wi mayom ma ok oduong'i mondo idog. Onge wuod Luo mosechung' president mopogore gi Raila. Onge ng'ama osewacho nosegawacho Orlando. Onyango Oloi ma samoro aseno ka be wacho gini. Ji emoluor. Ji onge gi chir mar manyo kom maduong'ni. Ma nafas to nitie. Nafas to nitie mok inyal wacho ni ng'ani nolando ochung' president. To ni kara jo Luo nogoye or jo ODM nogoye. Onge. An asewuok ba wacho na manyo deputy president. Ng'ama piem ga ni Gachagua ni. To asedhi nyaka buche mag jo ODM. Macha bura ma jo ODM emoluongo ma to jo ODM. Tanyiso gini an to ma yo maneno. Chieng' ka rwenyo biro. Amanyo deputy president ng'ama piem godo en Gachagua. Ko waure wuoth. To jo ODM nyisa ni wan to wayeko wi wuodhi bi. Tiko wigi party mane. Gima giwacho maduong' en niya. Yedi ji emoluor. An asechiwora onge chieng' ma asedhi Kaluo. Ba ng'ato lawa kata kwera. Ni gimi wacho no werigo. Ni wan wang'e mana president achiel men Raila Odinga. Giwacho ni manya marino bende onge tabu. Mar baba ni bende wamanya. Koyudo wayudo. Kiyudo koni be wayudo. To koro gisani gima timre Kaluo ma endi en gima wacho ni indictment ni leadership man jomoko ma obunge giwere gi baba. Baba kende manosewuok ni manyo kom maduong'. Jomoko gi ambition mage gite orem mane county. Anan MP adwa bet governor ma Siaya. Anan MP adwa bet governor ma Homa Bay. Adwa bet governor ma Migori. Adwa bet governor ma Kisumu. Modhi mabor mana babu modwa bet governor ma Nairobi. Ambitions mag jotendwa te gin girango mana governor kae. Owenga maparo ni to kapo ni chieng' jatendwa baba onge ni. To Nairobi kae ndi national wabo bet nango. An asewuok ba chiwora. Ba wacho ni ka baba onge. Pok aloso teku mar kawo piny ngima. We amanjo madhi godo wuoth tachagi kar deputy ka. Taketo na pimra gi Gachagua. Jopiny opimra tinda gi Gachagua. Ni mane mapek. To joluo oserwako gini. Kendo joluo nyisa ni Willis. Gimi wacho ni wawinji maber. Wuodhi ni kendo itime yo maber. Ano kadhi Kaluo na yanyo baba. Kwano no igoe nang'o. Agoe kwano niya. Kasa ma jog piny madiere gi ne gimiyo Ruto kura ela tamalo 60% mar kuche Ruto ne gin mag jo piny madiere gi. Koro sama gibalo kode igolo kura 60% mag Ruto owuok oko. Akaw mara mag joluo abo joluo yeko wuodhni. Amede gi magi gi. Wanyiso gi ni wado miu kom maru dak miu. Kom mobeten. Sama miu kom mobeten wan miu ru deputy. Kaka joluo. Koro joluo wuok kuma ne onge gimoro wayudo deputy. Joko oyudo president. Wambe chak wuoth gi kanyo. Baba bende oyudo AU. Koro wan gi president mar Africa to wan gi deputy president mar Kenya. Maber mana wuod Luo. Kato gindo ma osiepna ne mobede bathani. Mano en option makata en wuon koneno. Ang'eyo gindo maber mheshimiwa. Owacho ni Willis gimitimo okiny oganda. Initemo mana kelo gima nya konyo oganda obede wi mesa. To ginyalo support. To gisani siasa ne to nitie UDA. En odwa no mi Jalango bed president, Jalup no bed deputy, Jaluo to en mana minister gi PS achiel. Ariyo. Minister achiel gi PS ariyo. Mane mo kelo ne joluo. Landa kelo ne joluo. Deputy, president, baba oyudo AU, to be sama loko serikal. Migo matindo ma Ruto miyo gigi. Wanya yudo minister kata mana ang'wen. Kuom 20. Ogindo nafas mane minene mutni mar siasa mantiere sani ne joluo kata jo mane piny mar Nyanza. Gin gi nafas mane ka? Ok nafas maneno e mutni. Nafas maneno e siasa mar Kenya. Ingeni oganda negi kitgi gi timbegi. Kendo king'iyo joma sawa, kitgi moseneno ne gin joma pangore chon. Kendo giloso buchegi e yo ma kare kabisa mamiyo giduoko. Ingeni sane joma sawa go bura kendo ne neno ka amede mar buchgi notimore muluthri. To motelo ne mano, gisebedo ka giwuoyo gi jogegi e kituo e ngas mopogore opogore. Gigo buch joma tindo, gigo buch joma nie diere, gigo buch joma otegno, gigo buch jodongo. Kaeto giko to wach ma ji oyiere titere galamoro to ji goye sei kaka nyogen lemuru thricha. To gima osiepna Willis dwaro bende ber. Mak mana wan kaka oganda ing'ene
pok wabedo gi bura nikech dwaro presidency en gima agenda maduong' kabisa. Dwaro ni mondo the strategic interest mar oganda ogudi e wich e yo makare. Ma ji ng'e ni to ere yo ma kwaluwo to interest wacha dhi chopo. Nikech ing'e ni dwaro telo mar Kenya idware gi gimomiyo. Ka uyude to udhi time nade nikech ok uyude ayuda mar ting'e kanyo ni wabe koro tinde wayude. Omiyo thuolo manene e siasa mar Kenya masani ok ai chapni but thuolo manene e siasa mar Kenya masani ahinya oganda mar Luo en ni donge wan gi thuolo mar kawuono donjo mwangirre sirikal. Ing'ene kaka en sani to kendo gi kaka opangore e ndalo mabiro. Ing'ene wan wasebedo kwa kichore gi oko na sirikende mokalo gi tete. Wadonjo to dakika 2 to dakika 2 to to sani Willis timo maber opayo moro manyalo kelo loch e thurwa. To ng'ama nie telo sani en William Samoei Ruto. Kendo dok manyo president kendo 2027. Koro wan kaka oganda mar Luo kendo mor ne baba bende koro sani jotiyo machiegni gi Ruto nikech en Meya Tami. Baba dhi Addis Ababa to wadwa kwaye ni oganda mar Luo owewa lwedo moro manyalo rito ndalo mabiro. Koro ing'e ni kwan ma joluo sani onego goni to wadhi wabed gi president manitie koso wadhi ir Willis mamanyonwa deputy president e president mapok ochopo. Mane gima koro onego bed wayalo e thurwa kucho. Entiere ga ing'eni penjo mopenjo no ber kabisa. Ruto sari en president. Osemiyo joluo minister achiel meno walo to miyo joluo PS 2. Ndara mawuok Chemelil, Muroni Chemelil nyaka Mamboleo ochung'. Ndara madhi Sori ochung'. Projects mano uro chako mar port ma Kisumu ochung'. Kambewa mag Niang' ochung'. Jopur mag Niang'go ok chul pesgi. Koro osemiyowa gimonyamiyowa. Kamano ber kaka mheshimiwa wacho. Ni joluo wacho ni mano timo no maber. Pes mkate idwa medi. Osuru imede wigeche, osuru imedo nyaka ochung' ne weche mag rech. Ni sani ochopo kuma ni golo gimoro finance act magikeloni. Ni kidwaro export gimoro kata golo rei moro Kenya kata Uganda kata mana Tanzania kata mana lodi moro golo Kisumu dero Tanzania kata mana Somalia. Ichulo serikal osuru. Chiro mimanyo mana kendi giluongo ni export promotion levy. Kamano ber ne joluo. Tayari en president manako wacho no. Gidhi gi support. Anda wacho ni gima Ruto osekonyogo jaluo onge. Gima osekolo ne jaluo en mana lit. Dakteche wanyocho the strike kata pesa ok ochulgi. Ndechewa ochung' ok ti. Kata ka appointments mamiyo joluo onge. Ber mane mani Ruto kae. Ngima sani tek Kenya ka maloka ne tek nyoro. To kendo wan gi garanti ni kiny ngima dhi medo bet matek maloka ka en kawuono. Mane Ruto nikech gik moko medo mana bet ngima bedo mana redre pile. Ei kaluo ne. Koro anawacho niya. Mana kaka baba bene nenega. Kech Moi bene mana president. Di jok mane wacho ni wadhi tugi Moi. Joluo nitie mane wacho ni watigi Moi. Bana gidhi tiyo gi Moi. To tiyo gi Moi no nitie joluo manotho. Dongo ukono negi mana ka gi Moi. To nitie joluo mane wacho ni Moi ni mone wabede serikal en president wati kode sani. Ruto osenyiswa gimonyamiyowa. An anyiso joluo ni gimomiyo ni ok nyal romo ma ok nyal bet ratil mar joluo. Ratil mar joluo en gima duong', en gima pek. Joluo kuma ne baba wewae wan go mana national wamanyo president ko mobete ne mano wamanyo. To ka baba ose dhi Addis Ababa. Kiko wach ni koro wachal ma jokwecho ni rais konyo akonya. Miwa mana matin miwa ni mwadag godo. Ubet joma negi chir joma thuon. Inyiso ni kom ibet no wadwaro. Nikech gima dwa timo ne oganda wa kata oganda mar Kenya en gima duong' moloyo. Wadwaro bet gi serikal mawinjo ywak mar japiny.
Nyando ka nyoro ne pio momoji. Ahero ka. Ok waneno kata response mar sirikal. Ne nitie Dalo. maber. Gima ne giro mana chiemo ne giro chiemo dio sing achiel. An ka wacho response ok en kelo na chiemo. Ke chiemo dhi chamo chiemo no to kinyi dhi oko. Mach no serumo. To kumi daki. De sirikal wacho ni wasegolo tingni, wagolo contract, waloso dikes. Magini ok chak timre kendo. Mano e sirikal ma jaluo ma notele ne. Kata jaluo en deputy. Notimre. Nikech koro une mo allocate resources mag sirikal. Ung'yo ni ang'o ma inyo jowa, to ang'o ma wanyalo timo mondo wane ni jowa gi obed maber. Counties magwa. Counties pok ochul ji osara. Karibu ma dweche adek. To Ruto nitie telo sani ma wuoyo kodini. Kamano ber ne jopiny ni wadwaro ng'ama ok chulo osara dweche adek jo county wa. Dhi uru mbele gi Ruto. Tana wacho ni mano ok nyal bet level mar jaluo. Wadwaro ng'at matimo gimoro magero ber mar japiny. To en mana ni wagol Ruto ni. Nikech shida mar Kenya ka, wawach ma gitiyo maendi, mana achiel kende. Rejwa ni mar Kenya ni, otow gi wiye. Rej motop gi wiye to wiye no en Ruto. En ema nyaka wagol e kom. Waket ng'ama chielo, to wan bwa bed kanyo, wamany piny. Ogindo ber mane mantiere sirikal. Paro ne Willis wuoyo maber. To kik rwake mirima ahinya. Ok en mirima, en fine. President Ruto osebedo president mar dweche 18 ei Kenya ka. To gik mosetimo nenore kendo duoko gi nitie. Nyoro kane President Uhuru wetelo, nengo gik moko nyoni malo. Kendo ji nye ywak kabisa. Nengo gik moko sani duogo piny. Exchange rate nye ni malo, sani duogo piny. Mago economic policies ma kelo ber ne Kenya. Awinjo ka Willis wacho ni sani gine osuru imedo. Ing'ene kaka oganda mar onage. Kik wabed joma ywak liete te kata liete ma ok lietewa. Igni mang'eny osebed ke ijuogo jo Kenya osuru. To osuru mijuogo jo Kenya, joluo bende ijuogo. To ber osuru gi osebedo karingonwa tenge ndalo mang'eny. Granted, joluo gin joma tiyo matek. Ing'e ni higni 60 ka piny luo chalo kako chalo cha, to wadak adaka gi rang'erwa ma pok wawinjo liet mar sirikal moro amora, nyaka mi jowa pongesi ni gitiyo matek. Nikech oganda mar luo ng'ato ka ng'ato chiemo dalane, kendo onge joma ninde pap kata ne onge udi. Nyiso ne watiyo matek. To tong' dine ni tich mwatiyo matek ni odhi oriwore gi sirikal ma bende wan iye madewa. Dikoro wan maber moloyo. Omiyo kawuono osuru ma winjo ka Willis ywago ni. Ing'ene joluo me ego osuru direct. Gin joluo mondiki e tich tiyo. The salaried, especially those who are joma tiyo public service. Kenya ka joma tiyo public service gin ji 1 million. Joluo manie public service gin 60,000. Koro ing'ene kijuogo ji 1 million, to ji 60 ywak. To sama wa ywak ni e higni 60 waneno ka sani osuch jo Kenya ochomo gwengewa. Ojuog jo Kenya te, to kawuono waneno ka projects otere gwengewa. Affordable housing ni Homa Bay. Affordable housing ni Kisumu. Paya gerore Homa Bay. Roads, Mfangano Ring Road gerore. Mbeta Magunga Road gerore. Mago such jo Kenya mokel gero thurwa. Ok inyal bedo gi sirikal to ok ichoko osuru. Mwandu marito sirikal en osuru. Piny mangima. Awinjo ka Willis ochako ywago county governments ni pok ochudo. Dweche adek.
Sirikal mar Kenya nigi challenges mage. Sirikal maduong'. To sirikal mar county government bende sirikal yore. Kata obedo nigi yuto kokalo kuom sirikal maduong'. To sirikal mar county ka ok nyal chulo salaries gi revenue ne kende. Then ok onego luonge ni sirikal. Omiyo sirikal mag counties okwongo onego account ne osuru ma gijuogo jopiny ma giloso godo record revenues mondo gichul godo osuru, gichul godo jotich. Gikwa pesa ma ginyalo gero godo piny weche ma devolve under devolve functions. Okay. Ye ne gima dwa nalero kae. Kata pesa michoko jo aswekro man chiro ng'ia kacha ka. Kata mana chiro ile Kisumu. Ka kaunti osechoke. Ing'e ni ore Central Bank. Ni Nairobi duoke kama onde. Kaste ka jogi biro oro ne jo kaunti. Jo kaunti ok tigi pesa ma gichoko e gweng'gi kama ochokelo. Temo wacho ni pesa kose ga chok kuom jo kaunti gi allocation magi mag national government ok bi mara pesa mano chok ja swekra mane chiro ma oile Kisumu kacha town kacha kata mana ja rech mantiere Sori kobiro Nairobi ka Ruto ok duoke piny. Koro ok onyal siemo wang' governor ni governor idagi chulo jogi nango. Governor bo nyisi ni allocations ma onego beni miyowa ok miyowa disbursements capitation ok bi. Mana ka jopuonj bende sani kidhi e school japuonj bo nyisi ni ok anyal pidho nyithindo gi chiemo nikech capitation mar school ok bi. To mheshimiwa wacho ni jo Kenya ka joluo nyaka chul joluo matin chulo osuru. Osuru michulo mang'eny Kenya kaindi the largest bracket mar osuru michulo iluongo ni value added tax VAT, the largest component. To VAT ni chulo kata nyathi machamo peremende. Nyathi matin kodhi nyiewo peremende mar small osuru nie kanyo 16% nie tayari ni peremende. Koro joluo chulo osuru gi te. Onge jaluo mok chulo osuru. Obedo ndike tich kata ok ondike tich. Mafuta fuel levy. Wan gi jo apiko everywhere. Joluo idho kata mana gine ne. Geche kadhi kata ng'ato onge gari. So idho public means, so idho matatu. Samo idho matatu no fare neno ni osuru. Koro kikwa wach ni joluo matin chulo osuru. Joluo chulo osuru karomb gi te kata be manyathi mano nyuol nyoro. Katieko. Wach kama. Developments ma osiep na wacho. Awacho ni ya Uhuru kane president. Nwana ndara kane loso ndara mawuok Moroni, Chemelil, Mamboleo. Ochung, dalo kalo toko dalo jenda. Ochung, makoda to wuok e site. Ntie dara moro thurgo walo bondo ka. Ruto se launch diriyo. Ochung, ok dhi mbele. Kidhi Kisumu port ka ok bor, jite neno. Uhuru nochako wach mar port revitalizing the port. Bo wach nyaka ni jo Navy biro. Ochung magi madhi mbele. Sani koro ema na thundi modak e port. To port kata crane achiel kama. Ingeni gimo mondo lugi mondo ni port. Kata paya miwinjo ka owacho lo soma bende. Kapo kineno gimiluongo ni crane. Gas maduong' magolo goods cha. Magolo osigo. Mano ok luong ni port. Okay. Koro anawacho niya. Joluo bende gin joma riek. Mheshimiwa owacho gima ber ma Ruto osemo ne joluo. Joluo yo gin joma fuo, magi joma somo. Kendo Kenya kaka mosomo ka jaluo kapar ka nitie, kata mawiere kata natural. Ok apar ka nitie. Gin be gineno gi wangi. Gin ema giwinjo mit mar uchumi ni kata lit mar uchumi ni. To gisani an joluo ma wuoyogo kata gi jo Kenya moko, kata ma jo Kenya madiere, mama sawa. Gima ginyisa kata king'iyo mbui kaka ji wuoyo. Ji ywak ni serikand ni to inyowa. Koro anawacho ni ka serikal inyowa. Ng'ato ka inyi. Webet ng'ama ngoro ni luor, watiek ma. Webet ng'ama luor. Ni nikech en president ni kori luore ni adhi aninde tiende. Ine tiendi to nego jou. Bi ubed ng'ama nigi chiri wach niya ni policies mo implement gi ok nyal konyo oganda wa. Inyo jopiny. Koro wadwa goli oko, wakaw kom mibete no, wabede wi mesa maloso policies. Wasoma ne kaka jopiny paro kainde. Neno ka wacho ni Trevor Mos na Willis piki pongi. Penj na ogendo ni ya. Gachagua mane badho ogende jatend piny Kenya machon cha. Why now omanye nikech ang'o sani. To ma nyiso ni Raila koro osedonjo State House kose nang'o. Wacho ni ma bill koa Kisumu.
Aparo ni Raila to nosedonjo status chon. To sani to koro omanye nikech ong'eyo ni kanyakla margi manyalo tego kome kendo rito ogandagi. Mane momiyo sani omanye. To gimoro kik Willis ring godo ka. Gima awacho ok ne joluok chulo osuru. Osuru nitie tieng' diriyo. Nitiere osuru ma direct iluongo ni mochomi ter maluongi gi nyingi. En direct tax. To nitiere osuru ma indirect. Eto kod yie kod idagi ene chule. Osuru te kod yie dagi chulo. To nitiere ma direct to nitiere ma indirect. Koro atiyo gi ma direct mar ranyisi e ratio mar osuru mwachula e Kenya ka. To kwa yuag osuru kabisa to wan dongruok oselengorenwa ndalo mokalo. To sani juogo jo Kenya to biro thurwa. To aparo ni wanyalo chalo joma kae lwedo ma pidhowa. Ing'eni awinjo ka Willis wacho ni yore mane gero chung'. Yore gi chung' adieri. Mano gima dango ka nitiere yore mochung' to nitiere madhi mbele. To yore mochung'e gin yore manochake regime mokalo. To kanochake regime mokalo, naparo ni igero gi loans. Koro loans gin oduono. Inyalo paro seche ma koro thuolo mar Uhuru Kenyatta dhi karumo. Ne gidhi wuoth nyaka China. Ne gidhi manyo pesa. Mimed gergoro SGR. Ne ok ochopo. Omiyo SGR bende ochung'. Koro gin projects manonengo ger gi loans, to loans gi koro duono. Ka president okone yawa, wase olo moromo. Wamakuru anena break. Wachak waomfwa kaka oganda. Walos mwanduwa wawegi, wagare godo wawegi. Gini neno kaka wuono. To report to nyiso ni ene mokawo gope mang'eny moloyo telo duto manitiere e sama tin moloyo. Yes, okawo gope mang'eny e sama tin kabisa nikech nochune. Ne nyako kawo nikech gope mano uro kawo. Koro ne chudo gi osegik. To ne ok onyal jugo jo Kenya mondo chul godo gopego. Koro chuno nyako kawo gope machielo kochul. Okwe godo gowi machon. Kapod omanyo pesa. Sa koro dhi kama yo lakini Willis aneno ka nitiere ng'at moro mope wacho ka wach moro kani Willis Riambo Orengo ne oselaro president gi SDP ticket mogoego masewe koa pala kuguta. Adieri kabisa. Wach kama. Orengo nochung' kaka president. Ng'ama nogo Orengo kane campaign president ne onge. Orengo no campaign kaluo ji nokone mana kura nikech luo interest at that time ne niya wariwre gi jo Kenya duto to wariwre gi jo Kikuyu wadhi yudo telo to ji noyudo kanyo kuma ne joneno ke Orengo no chung' kende kata running mate mar Orengo ne onge onge kabila mane Orengo chungo no onge running mate mare to koni Kibaki nowacho ni ana president Wamalo a deputy Raila prime minister ko joluo nenore ni ma ende gima wadhi loso to wawach gimoro kamo ng'eni defend gima ok nyal biro defended gi gima tek kabisa. Ogendo temo wacho ni ati ndara mane loso ma Kisumu Mamboleo madhi nyaka Muron ni nokaw ni loan to loan noduono. Sama sirikal dwa timo project moro giloso ga budget to giwacho ni maendi wadhi golo osuru mar percentage makama atamalo marom kama dibet hola ok nyal duono kech en loan kendo jo maikaw godo loan project no wacho ni wabo chule in phases kaka ndara dhi mbele kasto wawatiek kasto contribution mari kowuok osuru biwacho ni maendi mara gimotimre maendi manyako wach moko odwa yie en ni contribution mar osuru on contribution monego bende chulo contractor gi sirikal mar Ruto odagi miyowa koro anawacho ni oken ni jo Africa Development Bank mane support part of project no odagi golo loan en ni okone ka sirikal mar Kenya be kelo on contribution koro gima duong en ni wacho ni adier nen project ere tendi wuondi dhi chako loso ndara moro Magunga to mane dhi mbele machiegni rumo cha kech ndara cha nosechiegni rumo odogo chung kata mama wongano ibo chake kawuono kosetime 10% tiweye
mana kama Sori bende weyo, mana kama Bondo cha bende weyo. Koro wabedo joma wacho adier ne jopiny. To an gima nyiso jowa kata mantie UDA, gin joluowa, an onge siwu ng'ata ng'ata. Ka gino ni UDA ne maber negi, giuse ausa, ni Ruto ber negi, ni jaluo ratinde mar minister achiel gi PS 2, ni mane level marwa mar joluo, giusa ausa. An gima wacho en niya, kap ng'iyo level ma jaluo nego bedie, gi gima jaluo osetimo ne Kenya ni, jaluo deserves better. Jaluo ok nyal bedo president, to magi sani mana Raila ma baba wani ema nosebedo kamanyo president. Jaluo chak kumoro, many deputy. Tana asechiwora ni an deputy, tana deputy mar Jimmy Wanjigi. Kiriwo jopiny ma masawa gi. Mano ber. Winyo tie. Gin 35% of registered voters. Jopiny ma masawa gi, 35% registered voters. Joluo 13% registered voters. Kiriwo kuchwa gi 13% gi 35% gi en 48%. Jokisi daktar mwayode yo ko biro Nairobi. Wakao telo, wabede wi mesa. Kikibedi ni jiwacho niya, ni ndara mambo leo moroni obedi ni wacho niya, ni Willis ma wuodwa mano ako ma deputy president ni. Ang'o momiyo kwane projects. Joluo nyalo luonga bariemba oko. Giket jaluo moro manyalo in kineno to koro ineno ni joluo otim nang'o, wadong' kaka wan sani. Telo pod odhi mana mbele gi Ruto. Correct. Gima mondo awachi, namba achiel e wach yore mochung', abedo polite ne Willis. Ka wacho ne loan manokaw noduono. Gi dholuo maler loan manokaw nochamo bedo misappropriated. Omiyo yore go chung'. Nokwale. Dako se mak ng'ama namba achiel. Ing'e ni kwe ber budho. Dako se mak ng'ama. Dako mak ng'ama. Ruto temo. Namba ariyo. Willis wacho gima ber ne joma sawa ji 35 ewi 100. Omedo 13 ewi 100 ma joluo to giyudo gi. Mokwongo statistics nok ni kare. Joma sawa gin ji 22 ewi 100. Joluo gin 12 ewi 100. Mano 34 ewi 100. Pod omenya. Adwa clarify pod omenya. To kendo pod en got. Mondo imany gino magik 50 plus 1 pod en got. Namba machielo, wan kaka oganda mar Luo, adieri wasebedo oko mar sirikal ndalo mang'eny. To bede sirikal en gima muhimu, to ok ochunore ni nyaka utel kore ka un ei sirikal. Jowa 12 ewi 100 gi. Ruto kawuono miyowa CS achiel ayie ewi 22. Mano is 24% of the cabinet. To wan ji 12% of Kenya. Dongo miyo mang'eny malo what we deserve. To chako miyo wage PS 2. Not to mention, kata kapok amedo machielo ni, ombulu manwago ne Ruto ne en 0.003%. To pod obiro moko nang'o. Oganda mar onage, un kaka owetena, wasekedo kodu ndalo mang'eny, to locho pasre. Tan kawuono nyalo luoro gi kocha, tayude. Gini ok acham kenda, aluongo wachamo kodu. Emomiyo amiyo ujoge, mondo chak makonu loka. To kadhi mbele, adwa ni wapangre kanyakla, mondo koro waga sirikal, ka un e iye, mondo uyud ratiro. Mano e gima watemo timo sani. Sadi kama kuro ni jopiny wacho na Willis awinjo achiel kende mar duoko chiga. Ne wacho na jamaa omudi to kawuok chuo skul lot emodhi nyiewo sabun siling 100, mkate 80, petrol bende ni malo. Ogindo e wuondowa. Mbijangiso gindo ni ndara mahero ndio chung. Udhiba nyabo moye. Muma wacho ni ya rito piny jadiri embo jisu tokia piny most no Willis and ni jopiny
pes jopiny. Uhuru nyiso ni the president number one okay ngini nyime mana joma nogo ni kura kende ndio mi serikali Ruto kwa gole kura katamara awa mi mana minister DPS are Yo kura kende kwa chel politika yen atamalo pradega ni looking at absolute numbers ni again in the population jomago akura ogin population jomago akura gin jomondi kore to joduo mondi kore ko Kenya gin atamalo 13% namba dek en jomwa waluya gin atamalo 12 point namba ngwen gin jolando atamalo 11 en wakamba atamalo 11 point kani no woni big gil atamalo rabo gadi actually 148%. Jakanyo mar UDA on Willis Otieno jalup jatend Safina Party fil sakuro na mawango jatend KCB